Iwacho nyingi timiyo ji nyiero, iwinjo? Makanye mokwongo. Wichulum to kure. Wichulum bondo. Ere ng'ama jamiyo ji nyiero ka? Dong wacho ni mondo adhi atere YouTube. Mondo mi jogo nyiero. Inyalo miyo jogo nyiero. Ere ng'ama nyalo? Aya. To wuowa. Wan kod onyulo ka e wich lumbich ka. Ng'ama otemo talo nyulo. Ng'ano watwe gi tol to walute na. Utweyo nade to uni nyithindo matendo. Wawachi ni dwa miji. Wachi ni wayane. Wachi ni umi jogi nyiero to ini dwa twe jogi gi tol. Ere ng'ama miyo ji nyiero? Ng'ane? Yeri miyo ga ji. Miyo ga mane ji nyiero e klas. Kare uno gudwa miyo ji nyiero. Ini mimi wa nyiero. Nyithindo gi ok dwa loso pesa go nyulo. Ano ka miyo ji nyiero. Pesa jabeti ni lo. Kila sare nyiero ncha. Nyiero mana? Nyiero nika. Moro mani dhiga. Chamo ren. Mani dhiga la imo nyake ti aura. Macha mwadwaro. Ti aura. Un jari. Mano mengi nyake ti aura. Adie. Cosmas. Yawa nyithi wichulum gi kia miyo ji nyiero. Amigi wa. Koro wan wawega kamano gima dang' wamigi yonge. Ng'ama mdwa miyo ji nyiero an awuok ka. Onyulani miwa. Onyulo gini sechako maber, eti adhi maber. Uparo ni ber. An kawuono nyulo biro, atero nyule lunch, moringo gi gacha, momadho nyaka sota. Kendo ita dwa ni wuok gi jogi. In neno kaka ineno ringo gi gachi, no adwa ni nyisi na jogi nyingi. In ng'a? Anan Zadrovoko. In ang'o? Zadrovoko. Zadrovoko in jatelo mane area ka? An jaduong' gweng'. In jaduong' gweng'? Koro ateri mi madho chai to okalandi. Bendi winjo kalando? Podi. Okalando, boka bolando. Manto gigilando. Zadrovoko. Atero nyulo mano jaduong'. Koro ung'e jaduong', in jaduong' ma gweng' ka? Watere wangi. Ene mute. Emang'o? Okwako. Jakwako en ng'ama chal nade? Orito mena ipap. Ineno nyulo gi. Orito mena pap. Kare mana ng'ama nigo ofise. But kare ok en jaduong' gweng' lakini en go ofise. Ng'ama kendo madam mosoji piyo. Onge. Aya koro udhi nyiso jonyuol. Wacho ni mampera mende dolo gi technique. Aya ung'isi jonyuol niya. Ung'isi ung'isi jonyuol odhi one Onyulo TV. Wach ni Onyulo TV. Go uru dole maber wa yawa. Makanye. Kare wichulum unene TV koso unene simu? Nyaka laptop be ni koni. Yawa laptop ni koni. Kai wane top grass. Iluongo ni top grass. Kai gine top. English iluongo ni top grass. English kai iluongo ni top grass. Maxi. Bimos jo nyithindo gi mag jo wichulum. Iwacho ni wang'is jonyuol mondo subscribe Onyulo TV. Wach ni subscribe to Onyulo TV. Ok subscribe. Subscribe to Onyulo TV. Subscribe. Magi joma nie piny moro.